familia na ninapigania community. Watu ambao wamefanya hivi, I want to assure you there is law in this country. Na mawakili kama sisi hatuogopi. Hiyo kesi ya Richard nitapambana nayo hadi mwisho. And I'm not corruptible. I am zero tolerance to corruption. Mageti Moreto jangad bura Kipkirui Kibelion chiwo ndalo 21 matimo nonro ewi nek mar Otieno kendo chiwo ler ni burano ibiro winy tarik 24 dweni e doho ma Nakuru. Efinyakidi, Ramogi TV. Komacholo dhane kaunti ma Mombasa, kamoido kanyo na nyuola wede kod osiepe mag jalendo marauma Leonard Mambo Mbotela yuage kaka jago mane jaratiro kendo mane ohero dongruok e kind oganda duto. Kane giloso changamu e kaunti ma Mombasa e dala wadgi matin Donald Mbotela, gikoni tho mar jalendo no ne oyudogi kod buok to chutho ni mar negi paro ni ne odhi bedo kod lokruok kata ko bedo ni yande ne otuore. Gikoni uma mar jalendo no ne bedo malach to chutho kaluwore kod chenro mane otayo mane idendo ni Jehu ni ungwana mane ichiwo kata mane chiwo puonj ne oganda ewi timbe maok odhi kare maok onego dhano tim. Jatatije kambi mar All Media Services Wachira Waruru bende oro ote mare mar tho kata mar kuyo. Hasa sisi tupokuwa wadogo zake alikuwa hata kitugonga saa ngine vichwa kituchapa tupiga ngoto kama hatusikizi bila anavyotoka yeye. Alikuwa anapenda sana tu na tabia ambazo ni za nidhamu. Hiyo ndio ilikuwa ni uzuri wake. Na alikuwa anasisitiza sana kila anapokwenda hata akiona mtu ambaye anafanya kitu ambacho si sawa sawa anamwambia pale pale. Hiyo ndio ilikuwa sana tabia yake. Na mtu alikuwa mtu wa very communal, you know, when it regarding wakati wake kutangaza mipira, na alikuwa zaidi pia alikuwa mwimbaji. Na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuimba. So he was somebody who was very outgoing and very communal. So but to the country as a whole, he liked to see the young people in the media coming up, you know, taking up their place. It's somebody he has contributed to such, yeah. Kwa hivyo kwangu amekuwa kama kaka, ndugu wa karibu. Mimi nasema yule ucheshi wake na ukarimu wake na kupenda watu. Uwe zaidi ndio na utambua. Ni mtu wa kupenda aone mambo yamenyooka sawa sawa. Kabisa. Mzee Mbotela nimemjua miaka mingi tangu utotoni, hasa maarufu kwa kipindi chake cha Jehu ni ungwana. Kwa hivyo ninavyomfahamu yeye amekuwa ni mtu wa kuzungumza habari za ukweli, kuhakikisha kwamba watu wameishi maisha ya ukweli, maisha ambayo yamenyoroka. Tukiangalia vile nchini mambo mengi yanaenda yako njia zimepinda but yeye atataka mambo kwamba yawe yameenda straight. So nimemjua sana kwa ajili ya hicho kipindi. Nesayo kerchunye kamukwe kendo mianyola mare kod familia hocho ekinde magikalo elal mar achiel kuomgi. Kamachelo joten pinje Afrika ma ugwe kod mago ma milambo dwaro mondo miyo chung lweny madhi mbele piny no mano mar DRC ka okel ji duto magwandore mondo miyo bede twak mano e yono mar duoko kwe piny no. Jatenda migao mano mochuni weche mag tudruok kod pinje maoko pacho kae Musalia Mudavadi ka oromo gi jotelo mamoko e romo e boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania wacho ni yor kelo kwe en mana twak mano ka gintiere kanyo kod riwruok mano riwruoge mag EAC kod SADC kendo gin thuolo mara tayo twak makamano. Medo ni pinje mag Afrika ma ugwe kod mago ma milambo nyaka koro timo tegno e duoko kwe piny no mano mara DRC nyaka ne pinje go wuon kendo ketho chenro ma opogore mag kwe. The country hold the view that necessary pressure and perhaps even sanctions and call to ceasefire must be applied without bias so that all stakeholders are brought to the negotiation table to embrace peace initiatives and dialogue. The only way out is through negotiation rather than endless combat. As we give dialogue a chance, and indeed we must, there is need for all parties in the DRC to respect international law and ensure the safety of diplomatic assets and personnel within the country, as well as uphold long-lasting legal and moral principles of respecting peace missions. Aya nyakoro magijongo jetoth anyamatire karakago ni rokamano mano kelo wa yuewa mokwongo dakika osekalo 18 tok Sadek.
marotino ma kawuono kendo koro sani akoro mo jwanga kale ote moko ari adek moko mosedonjo karka achiel ka wasom gi mondo ayude ng'eyo ni ginto gibiro ni eyo machal nade odhiambo ma kawuono. Ano Nyango Ogwal kan tiere Otonglo Ramogi Ler e news wacho ni kapi dapi erokamano ahinya. Ramogi TV an ma Kalunga japeng achiel mano mar Abom Center anini yo makare kan tiere ka giminoda Pamela Chieng kod owadwa Kevin Omolo kan tiere Nairobi la Kisama. Erokamano Ramogi TV oimore brother Luoch taneni makare kan tiere Nyalenda Western an engineer Kola. Erokamano engineer an Evans Jasigomre aneno kan tiere Nyong'ong marwa kanyo achiel kachiel. Ramogi TV biro yo makare kan tiere Kariobangi South Nairobi. Mago jogo mamedo oro nwa ote achiel kachiel ka gintiere Karkayo Guda ka Yesu nigi ote mare Karkaye owacho nade oimore. Clovers wacho timo mos ne familia mar Mbotela ma giwan jofwambo kuom wito nyawadwa waneni yo makare ka ontiere Makalda gi Awiko Jarodi Betty Ouko Linda Alofu Aida Ian Maya Milan Delan Giviki wacho kanyo ni happy Sabbath. Erokamano nyako mote mari mama Pereza Dhiambo Nyasango wacho kanyo imore ahinya gi joramba duto maneno Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Ago mos mang'eny kuom tho mano mar Leonard Mambo Mbotela. Nyasaye mondo mi okel chunye kama okwe. Mano ote mantiere kar kanyo ko wacho luo chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya nitie jogo maneno wakantiere mbui mar Facebook wa kacha Akoto James. Erokamano Pija Jachuma Elisha Barada wacho ni duoknwa urutapki oluo chenro achiel kachiel. Erokamano Luko Ochele wacho ni Nyakach dala yudo chenro yo makare ahinya nyaka giko. Erokamano ahinya Benta Charles watching from Karen Nairobi. Erokamano Francis Omondi anini yo makare kanyo ka luo news yo makare kan gi aya okiwacho ng'ama in go kanyo olalna. Erokamano ahinya Omondi Francis. Paul Elio Gola awinjo yo makare kan tiere Ndiru Kagan Julius Okeo Jamfangano. Ramogi TV leran Mombasa Kongowea Moses Komolo neno wakantiere Kisii owacho ni en wach mane milaro DRC. Nakora moga jwangi ng'eny kasomo gi sani okadhido thuolo mag somo gi kendo dakika 20 ka oseduogo kendo bang' ka wamaki weyo nigi ka duogo kod mathoth e weche manyien ikete mana Ramogi TV kik dhi mabor. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jumta Krista Ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Tonda Kumar. Leo tunakunja kitanda. Kata bed ni ang'o matimre kindwa, asingra ni wano kwa biwere. Iwinja? Sierange na miyango. Kumwono mzeti mona.
Jotelo kod jodito lemo mopogore opogore mane oyuoro e romono otielo dwaro mar bero yore gedo, wuoth, pur, kembe kod ohala kaka geta mar neno ni odhir dongruok ma Nyanza nyime. This region has been sidelined, left behind in the shadows of political exclusion and economic neglect. Kata obedo ni alwora mar Nyanza ni kod mwandu modhuro, ochiwo mana atamalo 9 kende ne dongruok mar piny Kenya. Gino ma jotelo ma Nyanza yango ni oseduoko gwengego chien. Jotelogo okoni nok mag tije ne rowere kod mwandu mathoth ma ok ti godo gin moko kuom midhiero mokwako Nyanza. Patron mar romono Eliud Owalo owacho ni ochopo sama koro maino owinjore oketi e chenro mag pur, kembe, apida kod apeyni mondo konye e loko ngima jo Nyanza. One of the most fundamental concerns that we have here is youth unemployment. Youth, as we all know, are the backbone of any society, and they represent the future of this region. But how can we expect them to thrive when the opportunities to develop their potential are so scarce? The poverty levels are stark reminder of how much we still need to do and how much potential lies within our reach if we can leverage the resources and opportunities within our disposal. Jatend migao mar omenda John Mbadi to ne oyango ni wach yaw makoro soin mondo mi omi pek ni mar obiro kelo lokruok mar arieya ponono tieke mapiyo. That dam also will be a game changer, not just to Nyanza, even Rift Valley. Kericho will benefit substantially and greatly from that dam. We have talked about it for years. A time has come to actualize this. Bende thoro wach manochako tielo en kaka inyalo tigi nam lolwe e yo makare e weche lupo, wuoth kod limbe e kelo dongruok mowinjore. If we have to unlock the full potential of this region, there are certain projects that must be done. One of them is the Lake Victoria Ring Road. That must be done to open up completely this region and interconnect it and even connect it to the region. We must also complement that with lake transport. We must extend SGR from Naivasha to Kisumu and to Malava. These are projects that we must do. Jatend migao mar weche ohala Lee Kinyanjui to korka kore oyango ni kaka yor ywayo joket mwandu kod ohala dwaro nitie mondo kas chenro mar gero kar loso mwandu ma Kisumu mong'ere kaka Kisumu Special Economic Zone kaka yor neno ni piny Kenya bende ogolo mwandu minyal ter nyaka e pinje maoko. The sugar industry, that is a major employer here, has had great improvements in the last 2 years, and I'm happy to say that this year we will not be importing any sugar, and we hope in the next 2 years we do not import, and instead the country can become an exporter of sugar. And that's a conversation we would want to do in tea, in wheat, and all the other products. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mane oyawo romono e odiochienge mar ariyo kawuono to ne otielo okenge kod maino ma piny owacho ni godo e bero uchumi ma pacho kaendi ahinya to kokalo e ting'o malo dongruok ma Nyanza. If the macroeconomic stability is guaranteed, the next issue for us in this region and for Kenya is to make sure the national government and county governments transform positively the sectors which carry 80-90% of the people of Kenya from where they derive their livelihoods. Jotelo ma Nyanza koro nigi geno ni kokalo kuom okenge mongirore moyang kawuono Nyanza ni lai manyime mar yudo lokruok makare mag dongruok kata kamano dwaro nitie mondo mineni oketgi e tim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Siala, Kisumu County. Kama chalo yakoro mojoko ki kaunti ma Kisumu, waranga ne matimore Nairobi karkae motelo ne rapar ma ojatim ne oganda manolalo ngimagi kaachiel kod mago manoyudo hinyruok bang' monj mane otim kod kweth mag jomaundu mar Al-Qaeda chieng' tarik 7 dwe mar 8 mar higa mar 1998 e mbetre mar piny Amerka e pacho kae. Jokanyo ma otelo ne rapar ma kamano koro singo
gibiro bedo ka gitimo rapar ma kamano chieng' tarik 7 mar dwe ka dwe. Odiochieng' ma kawuono ne gibago alam mar timo rapar ne oganda mohewo 200 manowito ngimagi kaachiel gi mago mane oyudo hinyruok, ka kwayo maduong' en mar bandho chudo kowuok e sirkand Amerka. Jafwa marwa Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Higni 26 tok monj manotim e mbetre mar piny Amerka e pacho kae higa mar 1998. Oganda manoyudo hinyruok kaachiel gi wede oganda manolalo ngimagi pod medo mana kwayo chudo nyaka sani. Tulikuwa watu 47 members of staff in that day, lakini walikufa 40 tukabaki 7 na wengine walikuwa the other floors. Mimi kwa hiyo floor nilikuwa 4th floor, I was the only survivor, na nasema Mungu ni mzuri kama Mungu aliniweka. Maombi ni kwamba Amerika ni nchi kubwa na iko na pesa za kutosha, na tunajua ya kwamba wanakitaka hata kwa muda wa wiki moja ama mbili kila mtu atakuwa ametosheka na amepewa compensation yake, na tumalizie na hiyo chapter ya closed. Piny Amerika pod medo biewne seyo mar koso chwalo chudo gi mapiyo. Ka piny Kenya to iseyo gi oganda manoyudo hinyruok ni ok osebedo ka odhiro dwaro margi mondo chulgi. Our people died and were disabled for America. But instead of American government sympathizing with us, we ended with discrimination in compensation just for being non-Americans. Our Kenyan government also failed to stand with the victims, making survivors suffer immensely. I approached Kituo cha Sheria to file our case in the High Court, but a certain leader advised some victims not to register with Kituo. Now the case is coming up for hearing on 10th April, and those who didn't register were left out. Nyaka sani, kaluwore gi jokanyo motelone rapar makamano, giyango ni gibiro bedo ka gitimo rapar mag oganda manolalo ngimagi chieng' tarik 7 mar dwe ka dwe. Motelone rapar maduong' mojatim chieng' tarik 7 mar dwe mar 8. Every 7th day of every month, we have resolved to gather here on the August 7th Memorial Park in Nairobi to pray and receive updates on the compensation efforts and the laudable leadership of the consortium of August 7th, 1998 victims. These monthly meetings serve as a reminder of the resilience of the victims behind you and their unwavering demand for justice. Bang' higni mohewo 26 tok monjno, jokanyo motelone rapar makamano nigi geno ni oganda manoyudo achiedh nade ibichul. Bang' romo manobagi gi Senator Mama Kweni Dan Manzo gi jotelo wetegi mawuok e piny Amerika. Kenyan Senator Daniel Manzo met yesterday with US Senator Chris Coons of Delaware and Mariam Michael Rauts of South Dakota, amongst other congressmen, to deliberate on the matter. And despite years of appeals, many victims are yet to receive requisite compensation. The renewed lobbying efforts by Senator Manzo and his chair, Agnes Kavidu, and the Kenyan diplomatic mission bring renewed hope that justice will finally be resolved. Nyakoro mgajwanga higni en 26 chakre ni monj mabende notime higa mar 1998 mabende oganda mathoth nolalo ngimagi. Ywak mago familia mabende oganda magi nolalo ngimagi kanyakla kod mago manoyudo hinyruok makoni kod kocha en mar mondo mi ochwal chenro mano mar chulogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Rokamano Sharon Ong'ao. Kamachielo wadhi e kaunti ma Migori, jodak e gweng' ma Ndiwa e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori ywago nok mar pi kaachiel koda peini maricho ka koro gidwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ma Migori okonygi e tieko midhiero ma kamagi. Jafwa marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Gweng' ma Ndiwa e ward ma North Kadem e sub-county ma Nyatike en achiel kuom gwenge mathoth e kaunti ma Migori ma pod gantie kod pek e yudo pi maler. Thoth oganda to enye joma mine e gweng'ni ma Ndiwa e sub-county ma Nyatike mondo chiew kinyi mar ka sa 11 ka giwuotho mabor ka gimanyo pi. Mine kawo kinde mar seche 2 kod seche 4 ka gimanyo pi ma bende yudore mana e dago achiel kaachiel kod pi achiya. An miyo modak e wi malo pith Kamboro malo. Pi waonge godo e gweng'wa ka wan magi sosa achiel mar pi manie Ndiwa Center.
okonywa gi pi, omany kaka yudonwa pi ewi got mondo wayud kaka wakonyore ya gavana. Naomba sisi wote tunalia ya kwamba hatuna namna ya kupata maji. Maji tuko nao shida. Na jinsi ya kupata mboga pia imetukalia ngumu, tujua tuna vile tunasafanya irrigation. Mary Odege machiel kuom jodak e gweng' ni Mandiwa wach nigi mondo chiew mondo eka giom pi e dago achiel gwigigo ma bende giriwo kod jamni. Kama ntiere no pi onge kendo wawinjo marach ne pi ma wachiewe samarach. Mikayo dewa ni nok mar piny mikoro sethiro kata chenrogo mag somo mag nyithindgi nikech jopuonjre ka wuok e skundego mag midhiambo koro gikawo kinde mathoth ka gimanyo pi luok. Wan kod nyithi skul madhi e skul moro ni St. Jacob Kolanya. Sikundu no onge pi. Ma nyithindo e sikul otieno to kata kaka nyathi nyalo luokore onge. Omiyo nakwa gavana ni kamoro amora ma nitie oyie mondo konywa, wawinjo marach. Singo mane ogol kod ten kaunti ma Migori e bwo tend gavana Masani Chiliako en ni gidhi neno ni pi obedo ndawo mok ng'eny ni 500 kowuok kuom dala ka dala, ka bende singo ni pod oganda rito. Ka opogore kod nok mar pi, jodagi mag Ndiwa bende koro ywaga peyni maricho ma bende giwacho ni sani thiro chenro maggi mag nweng'o. Yo moro ni kama owuok Ndiwa kae ni kadhi odiyo. Yorno rach ma ok nyalo luwore ka koth ochwe. Koro wakwayo ni kaber to gavana obi mondo winji sida ma wan go kaka jogene mano yiere mano gone ombulu. Jacqueline Manasi wacho ni nyithindgi bedo kata kod pek e chopo skunde nikech rach mar apaya madhi e skunde go. Angalia upande wa barabara. Sehemu ambayo tunaishi ni mlima juu. Magari yakitembea huko yanaanguka kila wakati. Atuangalilie. Tunalia tena upande wa shule ya Naro, haina barabara ya kuingia shuleni. Wakati wa mvua watoto wanasumbuka na matope sana. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora mojong machiegni kendo ka wadhi nyime weche manyien wayudo ni jopiny ne ochokore mano mar rango boche polo mar neno sulwe mano mane polo maong'ere kaka planets e kinde ma igeno ni sulwegi dhi bedo ka ochanore laini achiel gino matimore dichiel tok higni buora. Riwruok mano mar Cosmic Champions kawe kendo riwruok mano mar Cosmic Companion Kenya ne oloso chenro makama aluora makare Nairobi kendo koro sani wawinyane kaka chenro no bedo. E otieno mokwe, koth chwe kendo oganda ochokore mar neno gige polo kata planets kaka ochanore. Turbini tiyo godo e menyo boche polo. Jolos chenro gi mawuok Cosmic Companion Kenya ka otelegi kod Francis Omondi leronwa kama paro ni nowuoke. Planets te mane solar system wantiere ne. Gineno e night sky. Gineno gotieno kawuono. To gipangore apanga te from Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Gipangore kanyo te gine parade. Gine parade. Koro mane gimomiyo ma occasion mabudho ga sana nikech king'iyo kaka planets gi rotate to gi revolve e universe sky. Ngato planet ka planet nitie orbit mokawo. Koro kawuono e orbits mobgajore margi no achiel no nitie kamoro makoro gibiro gi align ema koro watimo event kawuono. Ji obiro mang'eny, ji okelo nyaka nyithindgi dwar mani sikul. Penjo bende gipenjo makoro gik mane gisomo e klas ka. Gik moko kaka gravity. Nyasini ne oywayo oganda mathoth mawuok e konde mopogore opogore ka higni bende opogore. Ji mane yudo thuolo mar chopo nyisowa mor mane giyudo. Abiro neno planets from a certain view mano setnwa up kae Karen kae. Jok manoko biro umis kabisa nikech ma en experience ma okibiwa neno any other time. I wish ni do biro mondo une waneno gini nyaka gi simbewa waneno polo ka watiyo gi simbewa, which was such a very good experience. We got to be educated on the planets alignments, the constellations, and the galaxies and everything that we need to know about space today. It also showed that a lot of Kenyans are really interested in the space and everything. I've had such a quiet experience of observing most of the beautiful planets that we usually hear of. We learn these things in school, but we have never done them practically. So we were hoping at least to have the best experience that life can possibly offer. E kinde manyisruok ni dhi nyime, jolos chenro ni kwayo sirkal mondo miyo sirgi
mondo miyo jiw wechegi mag somo makare kod timo nonro ka bende gikwayo mondo osuru odwok piny nyiewo mwandu ma itiyogo e chenrogi. Gigolnwa tax e astronomy equipments kaka telescope gi yudogi Kenya ka tek. Koro wanyiewogi loka. Wanyiewogi loka, wanyiewogi e bei mayot sana. Lakini kochopo e port, to tax magino bedo charge ni malo sana. Mano koro inyiewe loka, ichulo ne shipping, magitimo gi-revise ga budget. At least sirkal ogazeti nwa astronomical sites. Wabed gi dedicated sites e Kenya, e pinywani. E Kenya wani, kaka wan gi sites mag, kaka wan gi national park, nobedo gazeta e national reserve. Wabed gi mag astronomy, wabed gi dark sky sites, to bende sirkal ogazeti nwa radio quiet sites. Makuondgo, onge lights ma mulika muziki toya unge. Tiyo gi simbe, radio waves, ang'o gi onge. Makoro kanyo anya timo go research mag radio astronomy, kendo mag optical astronomy. Gige polo kata planets ok thorga nenore ka gichanore boche polo. Kawuono wayudo thuolo mar neno gigi. Higani pod irito giko dweni mar 2 kama planets gi maromo 6 nyaka 7 biro bedo e laini achiel. Ma ok timre mayot. Machielo biro mana timore tok higni 18 kata 20 mabiro. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Ramogi Jwang yugo bende nyaneno gi kata kawuono pod gichanre achana malo kanyo ka pod koth ok chwe kama intie irangi boneno gi kar kanyo. Kamachielo nyakoro Ramogi Jwang riwruok ma ok mar piny owacho ma ochung'ne tiego jogo manie sekta mano mar gedo ma obago chenro magi mago mag tiego ji e sekta no wegorak kod funde kaunti ma Homa Bay mano mar miyo gi tiegruok e kaka ginyalo tiyo gi lony magin godo e bero ngimagi. Tiegruok no otim mar neno ni jotije mayudore e sekta no obedo gi lony makare kendo bero tijgi kendo ka gintiere e sekta ma kamano. Kata kamano bende ging'iyo kuonde mopogore opogore mar neno ni jokanyo obedo gi thuolo mano mar yudo tije e migepe mag sirkal kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho. Riwruogno luorore e counties ka gichopo ir funde kod jogo mantiere jua kali mar neno ni gibedo ging'eyo matut e thuolo mag tije mantiere e sekta mar gedo kod kaka onego gita tijegi. Jipange na opportunities. Basically, Chanuka means enlighten. Get enlightened, then organize yourself so that you can tap into the opportunities, because opportunities are all available, but many times, especially the people at the informal sector, miss those opportunities because either they are too busy or they are already too engrossed in their day-to-day activities. Our session was primarily to give them an overview of which opportunities are there and to change their mindsets. First, we enable them to be aware that the opportunities are there. And then secondly, what are they going to do about it? To seize control and to take concrete steps in order to make a difference in their lives and also in the communities that they live in. Gimedo puonjowa makata ka koro wadhi e field ground kuchokwa tiyo gi jowa to wapuonjogi ni kitiyo ka kan matis to kiny ochako teri kama chielo. Omiyo wayie ni training ni ober kinde wagombo ni ok onego bed dichiel kama. Ochako bedi monyalo konyo jowa mondo jowa kikne ni en jageda kikne ni en jaywecha kikne ni en mana ng'ama tiyo tich matin no kare nyalo golo ng'ato e kama tesno moter malo. Nyakoro Ramogi Jwang gisani wakawo yweyo machielo mantiere kar kae wacho ni luo chenro ka en kanyo wacho ni kinde ka kinde wayud thuolo mar somo ote ma kamae ka wantiere kar kae. Injinia Victor Okuna wacho ni awinji ka ntiere osingo Migori counties nyaka koro ket okenge mar neno ni gikawo ting' mane USAID timo nyaka koro Kenya leadership okaw ting'gi maonge konyruok ka wuok kuom pinje maoko. Erokamano ahinya kuom ote mari. Machielo bende ndikonwa kar kanyo ni Samuel Opiyo wacho ni Cleo chenro odhiamo ma kawuono ka ntiere seme dala sani ni maler ka wan ka kod minwa matin mano mina Abiga wacho ni wach USAID no
giwach nindo jafwambo Leonard Mbotela ema winjo ka onjao ya kabisa. Erokamano nyakuom ote mari Morina Luoch die chenro karkae kod ote mamoko madonjo karka. Francis Omondi wacho ni omor nenore TV aya ma ojok maluwo chenro. Victor Okelo wacho ni utimo tich makara Mugi TV antiere kaka naluwo chenro achiel kachiel mano ka antiere e piny Kenya okinyi ma kawuono ma ojok mantiere karka ka giluwo chenro achiel kachiel. Erokamano Victor Okelo mano jalonyo weche maga alwora kendo luwo chenro. Otiende wacho kamae wuod Kanyakwara neno maler adimba. Kata kamano goyo ne familia mar joka jaduong' Enos Okeyo Odote mos ahinya kuom lal mar mama Mary Okeyo ma hik mare notimo odiochieng' makiny. Obed kod Otieno Manyangafu luwo chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya kuom ote mari bende odhiambo ma kawuono. Lisa Wanyande wacho ni nitiere chenro okinyi ma okinyi aya odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya. Engineer Rolex Wasonga wacho ni amor gi weche mag Planets Go. Wacho ni weche go gin mana salama te kendo uluwo mana chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya Engineer Rolex Wasonga. Ote machielo nyakwara mogi jong madonjo kar kae mawuok kuom jaduong' Joseph Omolo Misungu kaachiel kod Kajeno Omolo maluwo chenro achiel kachiel gi Mama Biva, Nicole Omolo, Mama Val, Agutu Jakorayo, Sara Yae mabende wacho ni birthday mar nyare Grasha. Erokamano ahinya. Kama chielo wacho ni en mos makende ne anyuola mar Nyandiek mayudore Lambwe tainya bang' lalo mama Nyarara. Mano mos makende ochopne Pauline Omolo. Nyakwara mogi jwang' weche gi thoth nyaka mantiere karka. Wamedo mana somo otegi aduoko mathoth matimore nyaka mbui mar Facebook. Jogo duto mantie kod kuyo chieng' tich abich ang'eni arita ntiere jomoko neno TV mar Nyasaye bed kodu ahinya odhiambo ni kapod wadhi nyime kod weche manyien. Aka mana ywe manok kaduoko kod weche mathoth moting'o nyaka weche matimore pewe maga tuke. Kik idhi mabor. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kamwabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo Manaera Mugi TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts.
piny mahera kod pesa ok winjre. Gimimanyono imanye kama chielo. Joot achiel chiegni pogore. Miyo mohero mwandu moloyo hera. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Nyare maduong' ne olale chandruokne kod manyo hera madieri. Ok adwar pesa ne, adich gi hera. Awinji nyathina. Mano kende. Rawera manie hera. Babanto ka ok vero. To wuon mare noneno hinyruok mani nyime. Kaduogo kama yudi dalaka. Ibro neno giwa. Miriambo, hera, makruok gi ng'ato. Irwako gi pesa na, isomo gi pesa na. Kaito kadu awuyo kodi to kinya winjo mang'isi. Ne en mula e Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni e weche mag tuke. Klab mar Police FC momako thuolo mokwongo e chung mar lig maduong' mar adhula pacho kae biro rakore gi klab mar Tusker momako thuolo mar 2. Tugono ma ibiro bagi alap ma Kenyatta Stadium e boma Machakos. Alap ma Dandora Stadium, kocha manyien mar Gor Mahia Sinisa Mihik biro chako tugo mare mokwongo gi klabno e kindgi gi klab mar Mathare United. Kogalo omako thuolo mar 3 e chung mar timbe. Points 6 tok Police FC ka loch mokwongo biro rwako kochano gi points 3. Bidco United biro rakore gi City Stars ka Bandari biro rwako Sofapaka lap Mambaraki. Chieng' Jumapil, KCB biro tugo gi Murang'a Seal ka AFC Leopards biro rakore gi Shabana ya lap Madandora. Mano e kin tuke mamoko. Jakom riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho kae Jackson Tway olero ni piem mag kor gwenge mong'ere kaka cross country ma ibiro bagi odiochieng' makiny alap ma Eldoret Sports ibiro tigodo kaka achiel kuom tuke mag timo ikruok ne piem ma Tokyo. Bang' piem mag cross country rumo ayanga Eldoret odiochieng' makiny, riwruok mar Athletics Kenya biro chako tielo mokwongo mag piem mag chuny pap kata mago AK Track and Field mibiro bagi tarik 15 e alap ma Mumia Sports Complex. Gwenge 12 biro rakore tielo mogik mago mag cross country ka ikruok koro oserumo e alap ma Eldoret Sports Club. We've got the teams from the regions and the affiliates, and we have got the big names coming to participate in this event. This event also is a build-up, as you all know that we are all heading to Tokyo for the World Championship, and it is an event that after this one, it ushers in the other events for the track and field. You can see even the hills, the man-made hills which are there. They are very green, they are more, and these are the challenges which a cross-country requires. So it's beautiful. And the course being very close to the town, it's very convenient for everybody to come and really watch a national event. The entries have been done. We closed entries on Tuesday midnight, and now we are ready. The start list is being worked on, but we want to assure the public that we have a gallery of stars, cross-country stars who will be here. Jorimba piko manigi chenro mar lemo pinje mag Afrika duto omolo e boma ma Bloemfontein e piny mar Afrika ma milambo bang' riembo apiko e kor pinje 7. Bang' riembo e kor pinje mago mag Tanzania, Malawi, Zimbabwe, Zambia, Botswana, Eswatini kaachiel kod Lesotho. Joriembogo nochako olimbe magi e piny mar Afrika ma milambo kama gibiro chako e boma ma Bloemfontein ka gidhi e Port Alfred, George kaachiel gi Cape Town kapok gikawo yweyo. Nyaka sani jogo oseriembo kuom kilomita 6,332 ka geno margi en choko omenda mar siro somb nyithindo. Chenro makamae bo chakore dwe mar 12 higa nochako dwe mar 12 higa mokalo kendo biro dhi nyaka dwe mar 5 higani.
Club mar Newcastle United biro rakore gi Liverpool e finals mag tuke Carabao Cup mibiro bagi tarik 16 dwe mar adek. Liverpool nong'ado